sama wantiere tarik 20 dwe mar aboro ni en dweche 10 nyaka ne chuo mise mar kidi manyiso gedo mar chenro ni to nyaka kawuono onge gima osetimore. Ma gima ne wacho ni sirkal wuon dongruok. Ne nitiere geno mathoth ahinya kowuok kuom oganda mawuok Kabonyo Kanyagwal, oganda mawuok e kaunti ma Kisumu, kata jorieko mamoko ma samoro nitiere kod riekni e weche mag pith mar rech, mondo ng'e kaka inyalo jiw kwan mag nyithi rech ma koro dhi juolo kendo jiwo kwan mag rech e nam lolwe, ma bende wach ni en achiel kuom kwan mag kata kuonde ma kwan mag rech osebedo ka dok e piny. Ang'o ma inyalo wacho, ang'o matimore momiyo higni dweche 10? Jatend piny nowacho ni e kind dweche 9 gi dweche 12 owinjo bed ni gini oserumo, nyaka sani pok ochakore. Ang'o manyalo timore? Erokamano badi. Dami history mabor mar project management mar sirkal, lakini koro idhi specific project, koro nyaka kwanga duok mano. Yes. Sama ne president obiro Kabonyo Kanyagwal, nonwang'o kosetim gimiluongo ni design. Gimineno kane mzungu nosomo or mwarabu nosomo kanyo, nosomo the design structure mar project. Nyiso design noserumo. Kendo president negotiate moyudo pesa Hungary manitimogo tijni 2.5 billion. 2.5 billion gidholuo en million 2,500. Million achiel 2,500 e 2.5 billion. So president sama nobiro Kabonyo Kanyagwal nosetimo negotiation gi sirkal mar Hungary mondo miwa pesa, kendo ne wasechopo nosetim design stage. Koro gima nodong' ne en koro biro chako tich. To gima timore en ni seche moko pesa kobiro koa loka, gibiro gi some strings attached. Inyalo nwang'o komiu certain conditions. For example, inyalo nyisu ni mondo project ni time effectively, ka ging'iyo design mare gi gik ma required, gifeel ni gimiyo pesa, to kendo maybe a foreign company ema seche moko nyaka time. Nyiso ni sama wan gi bilateral trade agreement, to chuno ni kendo treasury nyaka bed gi nitie a lot of processes, agreements mindiko matimre nadi and so on and so forth. Koro nokawo ndalo mathoth kapod itimo those agreements and negotiations, contrary to expectation mane president nigo ni dhi time immediately. Mar ariyo, ne nyaka tim ng'ama ne ineno katimo presentation ok ne en contractor, mano ne en designer mar project, the architects mag project. Now, bang' mano ni dhi tim procurement. Koro nyocha osetim procurement, ma procurement oserumo. Ma sama wuoye kodini, government allocate already billion achiel ne contractor. Ma anytime from now, contractor bro bedo e site. Mar ariyo, ne problem obedo, flood nobedo maduong' kabisa. Kabonyo Kanyagwal kakanyo. Mano ochuno ni mondo designer oduogi mondo gere design ni kopo ni koth ochako biro, to ere kaka gibro timo trenches ma bro tero pie nam. Omiyo ena process mar timo gini emomiyo mano ok notimore on time. But gimadwa assure jowani process ni sani ne sirkal treasury ose release already 1 billion and 2.5 billion. Contractor gise release 1.5 billion. Procurement ose rumo, and contractor bro the site anytime from now, and wabro neno Kabonyo Kanyagwal ka dhi mbele. To niwan gi projects mang'eny Nyanza ma president ne ochiko. Achiel kuom gi nowacho ni jopur mag niang', Moroni, Miwani, Chemelil, Sony Sugar, nyaka Mumias gini, jopur mag niang' sirkal ne nigi gop gi bilion 5. Sirkal nyocha osechulo gowno mar bilion 5. President nyocha nochako dhi Rusinga, mowacho ni gidhi timo Rusinga Ring Road. Rusinga Ring Road dhi kawo bilion 1.2. 1.2 billion Rusinga Ring Road. Rusinga Ring Road sani osetim 15%, oseyawe, and actually aparo ni lam moro mikwongo ketcha already has been done in about 20 kilometers. Mara dek wan gi affordable housing mancha president oyawo launch Homa Bay 110 units
and 85% done. Itimone finishing sani and 227 million. Moro kendo wan gi Tom Mboya University Administration and Lecture Hall, mabende 1.2 billion. Mano is about 90% done. Mano be keditimo finishing. Wan gi Fish Market, Homa Bay 345 million, 70% done. Wan gi Homa Bay Paya, mitimo gi jolweny gi jo KPA, 70% done. Wan gi a lot of controversy. Wan gi Mbita, Migingo, Sori, Magunga, not Migingo, Mbita, Magunga, Sori Road. Ingenen about 2.3 billion to only 7 kilometers mose team. Sirkal ne also inject pesa, and I hope in 2 months urubeni contractor the mbele. Then one Lake Victoria Water and Sewerage Water Project Kisumu, bende en 1.2 billion, ose team 45%. Then one Marine School, then about 595 million. Be ose team Morumo, my students ose bedo admitted. Magigen some of the projects. One nyaka project Mar Water, Ugunja Sega, Mabende is now complete. Some of them in projects manebag previous government, but negi chung koro president osechiwo pesa. All right. Gimaduong madwani monda wachi en ni sirkand ni osetiyo koro higni ariyo. Ta dieri makende en ni sirkand Kibaki mane Jakom Raila gini nitie. Ing'e ni Jakom Raila ne giloso sirkand Kibaki 202. Kata ne gikosana ikore to kendo 207, 208 to 2013 gitiyo together. Ne giweyo ka economy ma Kenya very stable. Ne wan gi pesa maber, development notimre maber, kendo gowi ne thin. Gowi mane Ouru okawo ne thin. Ko Ouru nobiro, Ouru ne nigi ideas mabeyo ma otemo tieko projects madongo dongo. Ineno expressway, ineno northern bypass, ineno yo mawuok Kikuyu Gini, ineno dual carriageway mowuok Thika kadhi Nyeri Gini, and so on and so forth. Notimo very ambitious projects. To no holo pesa mang'eny. Inyalo paro Eurobond oholo $2 billion. Kanyocha Ruto biro, to wach Eurobond ni nyocho moke ng'utwa ka. Ni nyaka chule. Mineno ka dola marwa owuok 130 modhi nyaka 176. Sama dola omedre kamano, to nyiso ni kata gowi ma wan go bende medre gi the same percentage. So ne government ma Ruto o divert pesa te mane gichoko magitero chulo gang'owa Eurobond. All right. Mwa chulo 2 billion Eurobond. Emo konyo wa mineno kakoro dola marwa timre nadi odhi piny. Omiyo ng'eny pesa ma Kenya yudo. Wachulo karibu billion 40 tich ang'wen ka tich ang'wen. Okay. Koro sani wuodwa ema ne treasury obro nyiso wechego kaka timore. Omiyo wabuguru lwedo sirkal mondo sirkal otem. Nitie gima nawacho ni sirkal, holo ma sirkal chalo gi fuliza. Ni in gi 30,000 limit to Kibaki okaw 5,000. Ko Ouru biro okaw 24,000, koro 29, koro Ruto dongi 1%. But mose kauni be nyako tim nade? Nyako chul. Okay. Omiyo ka that understanding nyalo bede, mane omineno ka gimo kaka finance bill gini thagowa, idwaro ni mondo koro ji ochoko osuru, nwach sirkal mokwongo cha nok nyal medo osuru. Kane obedo gi deficit mar pesa to ringo holo. Wan koro sirkal masani ni ochopo kama kata ka en gi deficit mar pesa, ok onyal holo mach. Okay, Jidung Charles,